Wach mana adwa ni ler ne oganda jo Kenya. Nitiere moko mowachore ni ei paro mar chik nitie jok mo ong'eyo kata osebedo gi yie ni iye kae mantie wach mar lowo mar ne lope ma pacho ka koro ok bi bedo e nyingi kaka osiemo gi jodalau en mar sirikal in koro ikwaya akwaya mondo ipidhe bendi moro goganda dala kocha. Lernwa mae dipo ni entiere finance bill koso en to entiere chike mag machielo mopogore gi finance bill kata chik mar omenda. Gima nyalo lero ne jo Kenya ni kosom ga budget, budget kaka ibinyago budget e odi ni mwaka ni ada gero oda to ada nyiewo mtoka. To kisego budget kamano, nyaka koro ipenjri ni gero odi gi nyiewo mtoka ni pesa mar timo gigo dhi wuok kure. Emomiyo koro nitiere finance bill. Finance bill ni ma koro dhi ket dhi miyo sirikal pesa mar timo gik mane gikete e budget ni gida timo cha. Koro is a revenue raising bill. Gimipenja mar lono en amendment mar the Land Act Ma ma to sirikal onge. Ma sirikal dhi keto ni the Land Act cha kaka entiere cha, nitiere two types of parcels of land: nitie leasehold gi freehold. Leasehold ema nitie ga town gi michule rates, en ibet kode for 99 years tichule rates ne government. To freehold en mantie reserve ma koro nitie nyingi ma ka osekete nyingi to mano mari gi jodalau chuth, nitie nyingi kabisa. Koro e freehold ni ema koro sirikal dwa keto nang'o ni gidhi lokre leasehold bende ma ibro ga chulo rates. Koro jodala ka be biro ga chulo rates ne sirikal. Koro mano is amendment ma is contained not in finance bill but in Land Act. To en bende oyiene oganda goyo mbaka koso en to sirikal ema ndike? Donge nyaka odhi e bunge? To gimoro amora madhi e bunge jok penya dhiye nikech nyaka tim public participation. En odhi karang'o? Pok ang'eyo ni odhi karang'o, lakini it's one of the things mowuok mabedo considered by parliament. To king'iyo king'iyo ang'eya makini, mano is a way mar sirikal dwaro ang'o? Dwaro go omenda kuom jopiny. Mondo bed ni uchulo koro higa koro ka higa. Yes, higa ka higa uchulo pesa e lopu ma dalano, uchulo ne sirikal. To to niseng'iewo, en mari. Nyo to niseng'iewo, en freehold, en mari. Dipo ni sirikal dhi asasa ahinya, Osiemo? An kaka neno, onge gima sirikal dhi timo. Sirikal mar Ruto ni en sirikal madhi chulo mana gowi. Onge gimoro maduong' ma gidhi timo. Sani man 2 years. Isekwano na gimoro ma sirikal ne osetimo gi pesa moro ma gisebedo ka gi collect cha. Kok en chulo msara. Giloso State House. Renovation. Onge gima gisetimo. Gimoro mane giwacho ni affordable housing mana ging'adogo mana ji nogorego last finance bill cha. Be tinde iwinje? To pesa ting'ado. Pesa ting'ado. Be iwinje kata wach Hustler Fund? Mago gik mane osekadho te. Koro onge gima sirkal ni dhi timo. Sirkal dhi mana chulo gowi. To gichulo be kata sani be jotij sirkal yudo ga msara modeko. En gima ok dhi timre. Koro emomiyo gitemo mondo ni wayude pesa moro watimego gimoro kapok wachopo e higa mabiro mar election. Nikech to campaign to biro chakre properly kata higa mabiro. To biro yudogi ka onge gima gisetimo. Koro gitemo mondo gidwar osuru kuom jo Kenya an extra billions mondo gigere ndara moro giwach ni dong nagero ndara ni. Gitime gimoro ma ginya wacho to pod ok bitimre nikech jo Kenya to osetamre ni sani ofukgi osedong' nono, onge kendo gima gigolo e ofukgi. No, kane